Itne ma kendo ber ma bende okele dend dhano. Kopogore gi mkate kata mandas ma bende ji tiyogo kuom madho breakfast kata chai mokinyi, jomoko bende ohero chamo nduma, to nikech del be odhi omiyi del motegno kabisa. Gi thuolo mantiere godo kawuono ni adwa ni arom gi japur man gi lony kod ka pith mar nduma. Kaka pile yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani, luonga ni Alori nyaka Black. Machiegni. Ber ahinya. Idhi nade? Antie maber. Kawuono abiro limo. Erokamano. Aneno ka in gi gik mang'eny e puodho kae. Ng'eny karibu. Kawuono wadwa wuoyo wach nduma. Nduma nigi kony mane ka? Nduma ni koni. Ya. Kara wadhi. Osuga be in go. Kila kitu. Hey. Kila kitu. Ana kila kitu. Daher ni fulri ne jopiny nyingi kuma intie gi gima iniwuon itimo. An nyinga iluonga Daniel Omukesh. Ya. An japur ma en puotha. Ya. An aja Kasaga ma Ugunja ka. Ugunja town. Koro dala waton malo ka. Ya. En ang'o mano mijing'o kata motivation mineno ni ber kidonje pur mar nduma ni? Pur mar nduma gima omiyo nadonje, nduma ber. Kendo nduma kana tin to naneno kata ka wachame. To en chiemo maber, ongo tuoche mang'eny. En chiemo ma kata kidhi hotel tibiro yudo ka yude tek nwach. En gima muhimu kabisa. Koro naneno ni gima muhimu no en ma mondo mi atima, en ma mondo mi apidhe. Mondo apenda ne umuhimu mare kaka nanene kaka tin. Daher ni nyiso kaka unuwegi wiko lo. Kaka waiko lo, ipuro kaka koro mae na puro kae ndigo apuro dichiel, abuso ndalo 4. Kabusa mdagol gik moko kwe yugu kik bed nen kod yugu. Kwase kisepure kamano kor ka bang'e to iloso ne buchene mondo mi pidhe nwach ok odwa gik mang'eny ma richo. Odwaro kare kende to odwa gima ler. Ya. Inyaterowa okenge kata process ma bende ng'ato timo ka pidho nduma? Ya, ma ng'ato kale ka pidho nduma. Number 1 en wach ne en pur no. Number 2 en yiko buche. Kise yiko buche, nduma dwa bur matut kabisa. To okodwa bur manya gine, alafu bur no manya dundo. Alafu sama isekunyo ne bur to ok iume te. Kise yudo kodhi ne tikaw tikete tiume half. Koro en uno ywayo lo. Okelo sama koth chwe to kelo to donjo mos nyaka pong'. Ya. Ere kuma iniwuon ni yudo kodhi? Sama na puro na onge kodhi, but nene ang'iyo adhi nyaka kamon masiro ayudo kodhi ousna kuno, kodhi achiel siling 10. Koro apidho, kasepidho nayudo kodhi 3,000 tapidho. Koro kodhi 3,000 ema bende ogolo na kodhi makata king'iyo sani tineno ka kodhi nitie. Koro magi an agola tapidho kuonde mamoko. Koro an ok achak anyiewo kodhi. Ya. Spacing kata nafas ma bende nitie kind nduma gi nduma en adi? Space nyaka wawene gima mita 1. Ya. Odwaro space ma ginego nwach en gima oyawre. Ya. Koro mita 1 ne mita 1 bathe. Ya. Management process kata arita mane ma iniwuon kaka japur mar nduma itimo kama ka sami keyo tiyudo ka nduma ni maber kidi nyauso gi chiro? Arita matimo nduma, number 1 nduma okdwa mana kaka asewacho, okdwa yugu, okdwa weche mang'eny. Odwaro ler pile seche te. Dwa ni bet safi, bet safi mana kaka ineno sani, olos. Koro kendo ne bene sani chak igolo. Kodwa gima iluongo ni yugu, yani kodwa gima chande, odwa neno bet ka kende. Mondo mi wuog madongo, nyaka ilose every time obed gima ler, ma kapo ni biro chopa time ma koro idwa gole tiyudo ka entie maber kendo maduong' maber. Ya. Erokamano. Isepidho nduma kuom kinde marom nade?
Aparo ni ma higa mar 2 pod ok adhi ahinya, lakini abiro dhi kabisa. Niwach en gima ber kata kirango iye tineno ka gibeyo ginepni. To ma higa mar 2 makoro an kodgi mokwongo na keto mar 2 chaka keto. Ber mage ma in iwuon iseneno chakre ichak pidho nduma? Ber mar nduma kod konya diriyo. Nduma konya an awuon anyalo chame ka an kata iot kata gwenda kan gwelo kata an awuon akoso pesa madanyiewo makate kata mandas to nduma konya. Mar 2 miya pesa. Nduma nigi pesa. Nduma nigi pesa ma ng'ama ong'eyo to nyalo pidhe. An akwayo jowa mang'eny waweuru e aora ni nindo kata na puothe mani mwalo. Waketo nduma niwach nduma ni kiuse achiel kende en pesa maber. Okonyi ot ichame, okonyi school fees kata gima omiyo timo. Nduma timo maber kuma chal nade? Nduma en aparo na en season ne. Nduma king'iyo season ne onge madawach no otimo maber season mane. Gima omiyo awacho mano, nduma kiseyudo piero aora kama ket kang'ich to nduma ipidho apidha kata ndalo ma chieng' rieny. Kuop kanyo ng'ich nitie. Odwaro gimoro ng'ich, ok ohero pi mang'eny to ok ohero chieng' mang'eny, to odwaro ng'ich. To nikech iwacho ni otimo maber kuma pi bende ng'eny, ndalo man oro nitie itimo ga nang'o? Kaka karaka king'iyo wan kama pi nitie ma en kamoro kaka Ogada, an karaka ok anyal riambo. Ndalo ma oro nitie kae ng'ich nitie, koro nduma gina gibeyo ga beya kamano ma onge pi. Ok anyal wacho na onjo nigi ga pi, no. Gidhi ga adhiya maber niwach nayiero kama ber, kama pi at least en kama ng'ich kata ndalo chieng' to iyudo ni ng'ich nitie. To gikawo thuolo marom nade e puodho mondo giikre? Nduma kaber dweche 8 area go ema nduma ikre. Ok odwa haraka. Kitimo haraka tibiro yudo kotindo, to kidware madongo 7-8 kanyo. Nduma nigi kidienje adi to in iwuon iyiero kidieny mane gi gimomiyo? Okay, an sama nanyiewo nduma ok adwar yambo. An noka ang'eyo ni mae kodhi niluongo nang'o. Nadhi tayudo nduma to nanyiewo mano niwach ng'eng' mae mabe naneno ka koro nyinge to dak ariamba. Akia labda ng'ama ong'eyo bi opuonja. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni nduma ni ber kata oikore maber onego bed ni gole e puodho? Okay, gima ber ineno anena kata koa piny. Gima ber ka piny ineno aneno, obed gima obed kata oduma, obed kata nduma, obed gima kata dhano. Gima ber ineno ka piny. Nduma king'iye kata sani kaka ing'iyo magi tineno kaka ginepni. Matiende ni iyudo ka apidhe kodhero tiyudo ka sani tiende chwe. Matiende ni obiro kober. Ae bed ni ok ober to obiro kodhero. Dhoge nyawacho ni koran. To niwach magi biro ka chwe, nyisore ni odhi bet gima strong maber kendo dhi wuok maber. Samaro ng'ato nyalo dhi e chiro to yudo ka nitie nduma ma wawach ni kidhi tedo tuyudo kotek kata oboth. Mano be inyalo wacho ni ang'o manyalo bedo ni otimo mondo gino otimre kamano? Mano nduma ilano en nduma manoket kama pi ng'eng'ie. Kama wacho wach picha ok odwa pi mang'eny. Ka pi ng'eny to timre kamano, obet matek ok ochieg ama oboth. Lakini kiketo ne mtache kaka ineno aketo mtaro koro wiye ka odong' mana ne puodho kende, koro pi kali bathe ne. Tiyudo ka pi makali bathe ne ndalo oro niwach pi wani ok en pi marumo cha. Sama okalo kanyo to mi kanyo ng'ich koro ng'ich no biro. Koro ok obed ne en gimo marach adawe, obet gima ber seche te mayom. Maga gi ng'at ma bro dwaro bro biro bro neno bro yudo ka mit kabisa. Kimito onge chiemo asewinje ni nduma marach ka kata ka joka gi ogolo kata ka biro tayudo ka nduma ber duto te. Chiro mar nduma sani chal nade? Chiro mar nduma to rach, ok ber ahinya, onego losi obedie maber. Nokuop nduma en gima tek yudo. To okay, idala ka wause, nitie joma use, ng'ato nyalo biro kata iye ka odwa ni use ne achiel to yakodhi ouso bende. Lakini an ng'eng'ne tagombo kan ka yudo jagunde cha to kasoyo ne at least omiya gima ber, but chiro mare to at least ber moloyo gik mamoko gi. In iwuon ka nichako gi pesa marom nade starting capital? Kariyo nyaka kaka nyiewo kaka osemana nduma kende. Mana nduma kende. Ngeka Okay.
Natiyo gi pesa mang'eny niwach kaparo nyiewa nduma tielo gi puro kae te plus natiyo almost 300,000. Ma pesa ma ini wuon ni kano koso ni yudo moro? Pesa ni na akawo Equity bank. Jo Equity nomiya loan. Bawacho ni loan dani ok achame, ok adhi kata timo kode gimoro gima adwa donjo kode pur mar nduma mondo miya bende chieng' moro kata kapo ni koro agine ta bende anene mazao mara koro narwake ka. Jo Equity by the way nomiya pesa maber kunde narwako mapidho kama pod aendelea pidho moko. To kane gimil ne winjruok ne gi jomoteri ng'wech koso ne winjoru maber ma be gimi ndalo ma oromore kodi mondo ichulgi? Equity ok nosetera speed. Equity en bank maber. Advice manyalo miyo jo Kenya duto te gidonje Equity. Ing'eyo bank ng'eny lakini idhi kamoro ma kidhiye to inyalo winje. Equity ni kod heshima kuom customer. Equity ni kod yani luor gudholuo. Mar ariyo gichiko itgi ne customer. Giwinji. Kata kin gi shida bipimo gi to giwinjo. Koro an nadhi the first manone first loan na manadhi to ne gimiya pesa mane ok gichanda. Iwinjo? Koro Equity ber. Ma bank mar Equity ok anyal ketho nyinge kata wacho no chando ng'ato kata ni komi pesa to arasi mano onge. Gin joma beyo ma understand ng'ato kaka en. Mana kamano janeno marwa iwinjo owach maber kae gi japur ma bende wan godo niya kiketo pachi gimoro to bed gadiera ni gini bro dhi kare. Adwa ni wakaw dakika moko machuok imodhe pi aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakaw kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke kama tuke usiko ngeso ka ngeso saboro odiochieng'. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo ka bende ageno kendo an gi geno ni ini wuon kuma intie ka samine ne chenro ni idhi kwanyo puonj ariyo adek ma bende dhi konyi in ma samoro isebedo gi gombo mar pidho nduma.
Akia ka bende bank mar Equity ndalo mani dhir gi kono ne gitero uwe training koso ne gitimo nang'o? Ne gipuonja kaluwore gi wache mag pesa mag kata kidwa kawo pes pur. Nitie grup mane wantie mane ne gijobire to gipuonjowa. Koran kanye mana pikie. Bakao. Bawacho nda. Gini ber katimo, gima muhimu ni nyalo yude matin ma puonj go nyithindo kod mi bende dicham. Wawach ni sa chudo jogi chuli nade kata jomo biro ng'iepo iri gichuli nade? Okay, chudo wachudo through kagimiya pesa ma ng'ato biro kadwaro kawo nduma kata lot kata gik ma whatever man go to an go pay bill mar Equity. Koro gichula through pay bill. Ok adwa cash, adwa donjo kacha eka koro awodho mondo alos go nying kocha be. To pay bill ma bende gitiyo godo en mano? Pay bill ma Equity tiyo go 247. Aiwachoga ni gima ber nyaka bed ni nigi pek kata thagruok kata midhiero kata challenges. In iwuon kaka japur bende nitie ma in isekale? Okay, an kokora nduma to ngu tuoche kok ing'iye maber. Lakini an kokora asebet kang'iyo meka gi right in time mapod ok aneno tuo yoyote ma ok anyal riambo. Lakini nduma ngu tuo sana kiwe buya boy donjo kuome to tuo ni kanyo ma kodonjo to kibi chiedho mayom bro chandi. Koro kar mondo irit tuo to eri geng' tuo. Koro geng'o tuo en nakete maler. Manyiso ni ka doyo to doyo didi kata golo negi wadoyo every kaka sani mae nodo wiki ariyo mokalo kendo kendo sani onego gichako doye ka gidhi. Wadoyo every 2 weeks idoye. Igolo ne kwekwego 2 weeks tigolo. The challenges to gima dak kos. Lakini king'ama dwa timo gimoro to challenges iketo kando. Challenges ok inyal mondo kata ibro yudo kaka gin kani kokoriti maber jomo kuoe mago gin challenges jotich neno. Lakini sama idwa timo giri to challenges oket kando. Nokuop adiera mantie en ni jo ohala yudoga to moyudo ko wach challenges eme nowacho. Koro an to kadwa timo mano, an adwa pogora gi jomoko. An adwa wacho challenges nitie matindo lakini kirango faida ng'eng molo challenges. Koro ajagani mondo ikaw point adek miwuoye to point 97 tibano. Mano ok anyal timo mano. Ng'at ma samoro diher donje puro nduma wach no doher no biro iri inyamiye puonj nono koso nitie pesa moro ma bende nyaka manre godo? Nyaka black anyalo miye nono. An ngimana ok ahero ni mondo gima Nyasaye omiya nono ami ng'ato pesa. Mar ariyo dagombo nogweng' kama wantie ka dhano te obed nego gik moko. Ing'eni en gima rach ni in kendi ema in gi gimoro kamoro kata e dala in mimewo kendi to jomoko dhiere ibiro chandi niwach kila kitu biro dhi kuomi. Kata ka kwalo ibiro yudo kaka emi kwalo to ka wang'eng kodgi to ng'ama kwalo nduma ma ng'ato onge. Koro ng'ama dwa biro obiya firi. An aonge chuny ma nyiso ng'ato nochula. Na pare na yude nono ta benda biro chiwe nono mondo kata ka chiemra onge to mondo talanta no med dhi mbele gi joma moko. Kik waber ka jok moko ma sama ong'e gimoro tadwa ni nyaka chula. Mano wathiro gweng'. Kidwa ni mondo gweng' odonjre kata piny odongre, miuru ji ujusi ma un go mondo wakere mondo pesa med betie mondo gik moko mondo med betie. Mane kama kabila moko lowago. Kopito ka joka gin sama gitimo gigi to gitimo dhoodwa gipuonjra puonja kamano to wan kwa timo tadwa nan gini athogo kenda. Koro mano wa ae ng'ama nyalo dwaro gino obi abro nyise gima natimo ka kod kaka luwo nyaka chopo kama ochopeno ok ma ok chulo kata siling. Taneno ka it di moko inoni ma dibed ni en tuo koso man en ni chieng' koro wan mano ok tuo nitie. Ineno gima timore nduma ka kubiro to ite mapenja en koro wuok. Koro nyisre ni sama obiro to nwach dabe no ko wuok to donyo gi ng'eny to doneno kaka man gi itadi matiende ni moko osewuok icho kaka ineno motuono.
ya koro samo biro to moko gituo to dong piny to macha biro ae sama kamo tuo no kanyo nduma bire. Gin ber mage ma ng'ato yudo kochamo nduma e dende? But nduma ber kata kichame tiwinjo kini sawa kabisa, opogore gi chiemo moko. Kine ka sani mkate ang'o gi sani gik moko biro makia ni tuoche ng'eny akia kama biyo ae. Koro nduma ni mwadogi uru wapidhuru nduma mondo mi wacham uru nduma. Mar ariyo sami pidhe kama bendo konyi nyaka e weche mang'eny. But nduma to ber all nduma ber gimra kata na inyalo ga moe botuo ikike go nduma birege. Mano value addition. Yeah. Koro nduma ber. Yeah. Value addition manyalo nwang're gine mando mani oboke neni. Mae en alot. Mae nitie alode mikikego to en alot mamit malich. Ya maga achiel kuom gi bende. Koro kochakre kothe nyaka en oduto te omit. Aya, koro wane ane kaka igolo nduma e puodho. Okay. Wach mogik kwatieko, daher ng'eyo ni to bende iseyudo kony moro amora koya e county government? Kony maseyudo onge. An atiyo atiego maga kod equity no. Emach no konya. County government pudo ka gine kodgi. Okay, an by the way gima atemo wacho ok ahero ga ywagra ahinya. An ng'ama nonyuol fighter. Koro county go ang'eyo gi abro dhi kuom gi chiemo lakini kwa sani ikuongo itemo kendi mokuongo. Kineno ko nitie kama rem nitie kokatamo equity to tami kore akiringi county. Wawe dhi adhian kila kitu to wadwa ywak na siri moko bende watimo kendwa. Wawe sirikal otimwa matek lakini mayot mwanyalo timo kendwa to watim. Kik wabed ni kata gima pes county. Tim kendi kisetimo ka koro ineno ka koro lwedo gine makoro gik moko nyalo dhi mang'eny ahinya kore akaringi county. Lakini minyalo chako kendi to donge chaka molone every time tirengo. Yeah. Kuongi bet fighter kin kor kabange ko kalwenyo bari ka kori rwake ng'ato lakini kwa sani pod abaro lweny. Yeah. Wach mogik ne jalno ma bende neno chenro dichieng' ma kawuono. Gima nyalo wacho no joma neno chenro en watiuru matek. Piny ka morie watiuru matek. To kok watiyo matek to waburo bet wanyonge to kibet kinyonge ok ber. Kila ng'ato sani dwaro kaka do chiem kod kaka do puonj nyithindo kod kaka do bedi maisha maber. Koro kuom jo ma winjo kata maneno mabro neno giti matek. I piny ka onge gima ongo pesa. Ok ang'eyo gima omiyo jowa o rely mana gik moko ira ng'ato pango sijwango gi kilago. Puothe nindo ka waduogori dala. Nitie joma adiera ma Nyasaye kobiro bomako kwera na Nairobi. Yaga black na Nairobi. Ta Nairobi biro dala. Achako pur. Sani an strong dala kai. Koro jowa manuoko ka ma puothe gidongo. Gibi giwewe puotho toche modaki. Gibi gi pur. Mondo migi giting maisha gi pur nugo pesa. Mokwongo pure ma sani yudo osuru onge. Ng'ama riek. Pure ma onge kod osuru sani. Gik modong te ibro sanyo osuru kuom sawa. Koro giduog mondo wapur. Wanyis gi rieko ma wapur. Kwase puro. Ibro yudo ka in a month. Nwach kaka sani. Ibro yudo ka in a month. En kod pesa maber moloye kata ma Nairobi kamentieno. Nairobi bende ji ng'eny sani. Jomoko punguko duogi e dala mondo mi wapur. To kwase puro. To ibro yudo kata kuo ma ng'ato wacho nan ka puro tibro kwala. Ang'e gima chando ji ni ka puro tibro kwala. An mega gidak kwalie. Dog neno ka aketo ji kacha yariyo man dak kanyo rito. Ya. Chulo gi dwe ka dwe. Lakini
ang'en ka nduma otimre alot choromo chulogi koro nduma ni mato profida koro dhano duog mondo pur ne ng'at ma samoro deher no tudre kodi bang' chenro ma kawuono bende inyalo konyowa gi namba kata social media handles ma bende ginyayudigo. Namba nitie 0742 55 4705 07 42 55 47 05. Mano e namba na. Aginyalo yudago social kata mana kihosi. Achiel kuom ber ma bende ng'ato nyayudo kochamo nduma en niya ogeng'o tuoche madhi gi dhod chuny. Ne jogo ma bende samoro diher ni mondo duok dendgi piny, kisungu dendo ni weight loss. Mae kit chiemo monego in iwuon icham. To bende ng'eyo niya kichamo nduma miteko inyati kode kaka wachni kokidwa chamo chai, kokidwa madho chai gi mkate, inyalo tiyo kode kaka plan B ma opogore gi gik madhi gi wit kamae. Mar ariyo, powder. Nduma ni koserege to inyati kode kuom miyo nyithindo matindo chiemo. Okonyo bende nyithindo ma bende kokonyuol ma bende kokichako chamo chiemo matek, oyawo igi kendo omiyo gi teko mang'eny kabisa. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile ne wasingore kendo ne wawacho wabro somo ote, kwasesomo ote ni wanapang safar to wabro limi e puodho. Kaka pile yena mondo agoni erokamano in mibedo kodwa chakre nwachak tae nyaka sani wachopo giko. Iwacho niya gimoro amora man gi chakruok nyaka bed gi giko. Ka Ruoth oriti, we wachak warom juma manyien. Oriti masani.